Kopogore mano bende jatend mar somo Ezekiel Machogu okoni gichano ndiko e yo mongirore jopuonj mag JSS ma osebedo ka ng'anyo nyaka ne yaw skunde tam mar 2 e pacho ka. Machogu molose kinde nyasi mar higni 100 mar kuonde tiegruok tiego lwedo mag TVETs osekwayo pacho ka okoni biro ka somo mag junior secondary gichano tiego chutho. Girito mar dogo jumane. Mama Machogu koni biro konyogi e kelo winjruok e kindgi kod jopuonj mag junior secondary. You are aware that almost 100% of them will be taken over as permanent here. I think they are doing that, and I think there is also the ruling which has come out this week. We will and the implications of the ruling as we make a decision to what is to be.